Kawadhi nyime kendo kapod wan e kaunti no ero ma Kisumu, en ni jodak ma Kisumu kaunti mawuok e gwenge eko mag Kibos opako ahinya piny owacho ma pacho kaendi kuom kelo chenro mar keto ler e lai mar reru ma bende okalo e gwenge go eko. Ka giloso e chiro ma Kibos odiochieng' ma kawuono, jodak go eko lero ni loso reru no ero okelo ber mathoth ahinya ne Kisumu kaunti. Tije oseneno kendo jouso kata jo ohala mayudore kono ero bende koro oseyudo yuto mang'eny nikech giuso ne jogo eko matimo ler e reru no ero. Bende gimedo wacho ni poni lai mar reru no ero chako tich ayanga to dongruoge mathoth biro bedo e alwora kaunti ma Kisumu. Gikwayo piny owacho mondo omed dhi nyime kod tich makare magitimo mondo jopiny bende owinj maber kaluwore kod dongruok makamago eko. Reru ni ber nikech nyocha kijeni moja tiyo ka aneno ka otimo maber kabisa, jogo mocha yudo pesa makonyo familia wa, ncho ndiko kijeni mang'eny. Kata sani aneno ka gini ka garo chako tiyo ka, aneno ka ber mang'eny dhi biro, msiko dhi lor ka, wadhi ting'o, ji mang'eny dhi dak ka, wadhi yudo tije mang'eny kae, kendo handshake ni walo konyowa kabisa. Gari ka kadho ka to wadhi yudo tije mang'eny, kuonde gi dhi gere landi, kuonde gi dhi gere plots ma ji dhi rentals, kendo customer dhi bedo mang'eny, uchumi bende dhi timo nade, dhi losore Kisumu kae. Kisumu handshake ni okonyowa kabisa, mokoro kelonwa reru ni kabisa, nikech sani koro gimoro amora kata boda ni agombo na we mondo mi at least akwa tich reru kae. Owetega moko ocha tiyo kae, nyocha sani nyocha mocha monge ot, nyosegero ot sani gi pes reru ni, mocha onge school fees, nyamino ocha nego bende dhi university, nyodhi university kaloro gi pesa mar reru ni. Koro agoyo kamano maduong' kabisa ne handshake mokelo reru ni. Reru kaka na wawinjo mokwongo ni reru ne dhi chako tich dwe mar 4, to kaluwore ni chenro mag reru ne pok orumo ma aneno ka gidhi mbele yo moro makare, wadwoko erokamano ni handshake between Raila Amolo Odinga kaachiel kod Honorable Uhuru Muigai Kenyatta notimo. Ne en gima kare mondo mi wayud dongruok e Kisumu County. Kuom mang'eny owadwa ma iluongo ni Philip Chirose wacho, an bende support, kendo awacho ni reru ni osekonyo jowa mang'eny kaluwore kod poor economic mane wantiere. Gisani waneno ka changes nitiere, nyithiwa nyalo dhi sikul nikech nitie jowa matiyo kuondegi to giyudo pesa ma gikonyogo jowa madhi e schools. The same ka gitiyo ka bende ginyalo kao pesa gi kendo giduoko e chiro ne minewa mauso e chiro ka, bende gin bende giyudo konyruok kaka ginyalo chulo ne nyithindo school fees.